an mondo mi nikech ma is an obstacle. Yes. Tan gima da wacho ni onge gima biro without an obstacle. Kata king'iyo kata Muma Daudi gini mondo mi ne yier gi king nokelne gi Goliath mondo dhawogo. Koro an gima nya wacho kaka manya konyowa kaka rowere. Mokwongo nyaka ibed confident. Dhi gi jopiny, wuo gi jopiny, tinyisgi pachi, tinyisgi gi chiro. Mar ariyo, leadership dwaro ga trust. To leadership bende en kisera. To joma nyiri nya nyisowa ni ng'ama seri maber en ng'ama bedo consistent. You go and idhi tigo gi jopiny to ginene ni ng'ane wanyalo expect gima kama ire. Gima gi expect irino e gimi deliver with the consistent ma pile pile ma ok miriambo moro donje. Mar adek, mondo mi wa manage obstacle ni, nyaka koro wabed joma kizungu luongo ni creative. An gi resources matin, but anya timo gima chalo kama mondo kel na trust cha gi jopiny. An kaka TJ ang'ama osewuotho nyaka Ulaya, ayudo company moro manya tera ir jopiny mondo akuny negi pi. Aonge gi resources. Magi tinyiso jopiny mar mondo mi owinji. But wanyalo yudo, inya yudo kata kaka wan kaka wa joma osebedo exposed ni, iromo kata gi en gio moro manya teri dala to dhi kunyoni pi, and then jopiny neno gimitimo. And then kadwa medo kanyo bende, nyaka ibed seche duto te ok gin ga tangible project kaka mineno kaka kunyo pi. Inya bedo ng'ama kizungu wacho ni is more informed, ing'eyo mang'eny moloyo japiny cha. Like sani project mona timo dala, ing'eni nitiere students mang'eny manowinjo bed ni join ga university, but the model manokwongo cha noketo fee malo mane ok ginyal winjone. To model masani ni oketo fee mapiny, and then the help bende sani disbursement timore mapiyo. So these are the information makitero ne japiny. Tiyudo ka nyathi mosebedo ka difacha, kimotivate go minyise ni inyalo timo ma midonjo university, dhi miyo ibed gi trust gi jopiny. Hero kama na inya hongoya kapok iloso, we iloso okang' mar ariyo nikech aneno ka saa ang'wen oseromo mar mondo mi kik ang'adi. Ne koro mga jwang'a saa ang'wen oseromo mano mar okinyi, pod wantiere gi thuolo mar saa achiel mar twak telo kata mana jiwo tend joma tindo e gwenge mag Nyanza. In iwuon ineno yo machal nade joma tindo samoro mosebedo ka tele rang'iny mopogore opogore. Ting'eni jotelo mag joma tindo